Moro mantiere lemo mar constable maonge kod nyalo mar neno e kaunti ma Bungoma ni kod mor bang' riwruok moro mar saga mar Obila wetene miye masin manyasani ma biro konye goyo chapa otese e kinde ma en tich. Ka olosi kinde mane ochiwo masin ma kamane tisendo Obila ma Bungoma, apisa motelo ne chenro mar riwruogno Solomon Siaya wacho ni okang' ma kamano en mondo kata moko kuom chenro mag riwruogno mar paro jogo mani kod chandruok e kind oganda yudo kaka ginyalo tiyo tijegi mapile. Kata kamano, jatend Obila ma Bungoma ma Milambo Wilson Muraya opako chenro ma kamano ka okwayo Obila mane oyudo konyno mondo oti kod masino e tiyo tijene ma ok ong'iyo kit ng'ol ma en go. I thank God for this far that the Kenya National DT Police Circle has done to me. It has been my desire. In the year 2022, my employer took me to the Kenya Institute for the Blind, and then I came out with a certificate in skills of people with visual impairment. They managed to buy me a laptop fitted with speech, a phone fitted with speech that has been helping me. We realized through these CSR programs we were able to support lives, support members, and just do things that would support living within the communities. So here for, like our brother Ben Omusula, he will now be able to go along his work because of what the circle has been able to enable him to do. On behalf of the entire police fraternity within Bungoma County, and specifically Bungoma South where the officer is stationed, we are very thankful, and we again say a big thanks to